Penje laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Mata chendo ni en Andrew Otieno kendo en ga morna mokalo mar bedo kodi odiechieng. Joluono go ngero ni singo en gowi ma ka singo ne ngato ni botimo gimoro to ber ka ichulo gowino. Dr. Jerry no singo no oduogo ka wuok tich maka wuono kendo mor mokalo ni oduogo e studio. Ka pono ne nitiere kod penjo juma mokalo to moro ne ok yudo thuolo mondo mi daktari oduoki, daktari nitiere ka kendo dhi duoko penjo go duto te. Antiere kod penjo go ngeny gi to kata kamano pod wadhi online ka nitiere kod penjo mora mora to ibo penjo daktari kata kapono ni en twak madhi nyime inyalo nyiso gandowa ni nyingi ng'ai in wuod kanye ilonye weche mage kaeto ibo mulonwa twak mane wantiere godo juma mokalo. Kamano nyinga Dr. Jerry Okello athietho hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka to an jakojwach ringa kojwach mano Kabondo Kasipul constituency chutho to an general practitioner juma mokalo ni wantiere kod twak daher mondo wamule mana matin ne twak mane kato wadonje yie mana matin kuom nus dakika aito wadonje penjo mane nitiere moro no ko yudo thuolo mar duoko. Juma mokalo ne watwak ewi gimiluongo ni problems affecting ejaculation manyiso ni en olopi saera mar joma chuo to waneno ni wan gi chandruok mopogore nwang'i adek. Machiel kuomgi en premature ejaculation. Premature ejaculation ne wawacho ni en seche mang unenoru kata utimo hera to olopi mar ng'ama dichuo biro mapiyo maloyo ng'at ma en godo kata jaherane. Koro yudo ni oweyo jaherane kapod dwaro kata nigi gombo. To mar ariyo yudo ni wanyalo bedo gi delayed ejaculation. Delayed ejaculation nyiso ni seche ma utimo hera to ng'ama dichuo nyalo budho ahinya kendo yudo ni olopi mare kata mana ejaculation mare nyalo kawo seche mang'eny maloyo miyo koro jaherane yudo pek mar dhi mbele gi hera. Mar adek wang'iyo retrograde kata retrograde no waneno ni en onyalo dok chien kar mondo wuog oko to nyalo dok e dag kata mana dag lach to mano en gima waneno ni nyalo miyo ng'ato nyalo bedo kata gi chandruok mar infertility to nwang'iyo gik mang'eny manyalo kele. Koro network manwan godo to nwaweyo e nus ka penjo nobedo mang'eny niwach nwayudo ni ma en chandruok machando ji mang'eny to dhano ling godo. Chutho to wadwa nwang'e ni to ang'o momiyo chuo ere gima nyalo miyo chuo wuok oko to ikonyo to joheragi kata mana jok ma partners margi ere kaka ginyalo konyo joma chuo mondo wuog oko mondo dhi thiedhgi kapo ni gin gi chandruok machalo kama. Nikech Dr. Jerry kinyalo paro ne wayudo ni thoth ne joma chuo ok eroga wuoyo ok gidwa ni mondo mi giwach kata ka gintiere kod chandruok kaka mane wawuoye midhero mag teko nyodo gido ka koro ne giyudo thuolo mar go mbaka kendo wuoyo ma bende ne waduoko erokamano mang'eny mokalo. To ne waketo maino mathoth mang'eny mokalo e weche mag premature no kwa mulo retrograde no kwa mulo kacha delayed wamule delayed matin kata wamul retrograde matin aito wadonje penjo watiere kod penjo mang'eny. Wachak gi retrograde nwaneno ni en yudo ni seche ma ng'ato koro osechopo climax ma koro nego bedni olopi mag kata tonge nyodo to odokie pigno dokie kata mana spams moneno kata Siemens dok gi koro ka gidok gi mano gidhi e dag lach manyiso nok giwuok oko. Koro ng'ani onyalo yudo ni seche moko onenore ni en wuon en osebedo osechopo climax osetimo ejaculation to kare gini ok owuok. Koro mano nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar infertility niwach yudo ni kapono ko wuok to mano ok ogolo nyodo to mano nyalo kelo chandruok mang'eny. Kwang'iyo picha mane wan godo chieng'no to waneno ni dag lach ni malo ka to ka wan gi prostate gland to ka endie kuma koro Siemens wuok godo kata glands manyalo golo Siemens. Kaponi Siemens obiro niwach wang'e maber ni tong' nyodo kata mana testicles manyalo golo iluongo na sperms to kogolo sperms to biro nyaka ka to kochopo ka to gimakore gi Siemens en pig nyodo no mondo koro wuog oko gi mbele. To kaponi ka nitie chandruok waneno ni kaponi ka nitie chandruok onyalo bedo ni mbele ka odinore gini okuot kata odino ka seche moko ne nitie hinyruok moro manotimore seche moko nitie surgery moro manotim mabe ohil gi scar modino mbele ka to koro kar mondo gino wuog oko
mondo dhi kumonego be nodhiye to dok gi malo e dag lach to koro kodok e dag lach to mano koro dhi ketho kata tong nyodo no kapo ni ng'ama nonego be ni miyo ng'ama miyo ich to koro ok nyalre niwach koro gicha dhi yuyore iye kucha to kethore koro mago gin mane achiel kuom mano gimiluongo ni retrograde to koro ka wadok wachak wang'iyo wacha delayed en ni tong nyodo kata seche ma ng'ato dwa ejaculate kata seche ma koro idwa olo pi mar nyodo tiyudo ni budho ahinya ng'ama dichuo budho ahinya koro miyo jaherane kata ng'at ma gitimo godo hera bende ol to neno ka nyalo bedo chandruok niwach odhi weyo ka ng'ama dichuo poko timre nade poko ejaculate to en to oseol ma kata ng'ama miyo ni be dhi neno ni ng'ani budho ahinya ng'ani nyalo bedo ni hinya koro mago gin gik monego bed ni wang'iyo kapo ni ng'ato nigi chandruok machalo kama to watimo nade to wakonyo delayed ni be onyalo biro gi weche mang'eny inyalo kele gi tuoche mopogore opogore tuoche machalo chronic diseases ma wang'e kaka diabetes, tuo pressure, nitie anxiety mago be nyalo miyo ng'ato timre nade bedo gi delayed koro gin tuoche ma onego bed ni kapo ni ng'ato ni godo to gimakore gi jaherane to gibiro osiptal tineno kaka inyalo konygi ma en wuoth ma onego bed ni wuotho gi jaherani kik itho gi wich kuot iwacho ni ma gin mok anyal nyiso ng'ato e weche mag laktar ka a chenro mar penjo laktar kama ne wasewinjore ni gimoro amora mar rocho ngimani obed orocho pachi orocho dendi orocho kaka idak kata kaka ngimani dhi nyime mago gin weche mwacho mondo mwayud kaka wakonyore nikech chandruok bende kelo chandruok daktari yena mondo mi achak donje penjo mane wantiere godo juma mokalo mamoro nok wayudo thuolo mar duoko kiyena kamano seche mwanyo penjo mane wantiere godo juma mokalo in bende pod inyalo oro penjo namba mar SMS en 23600 chenro ma kawuono waketo mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo miyo kik ilingi penjo to intiere kod penjo ne wantiere kod penjo manowuok kuom Alphonse Otieno ka intiere Kisumu no penjo kacha to ng'ama iye kuot to kochopo godhiambo to koyo ng'eny teko bende oonge godo chandruok nyalo bedo nang'o iye kuot to koyo ng'eny kochopo godhiambo ng'ani ber kapo ni ong'iye osiptal wach nitie gik moko onyalo ng'iyo e wach ka koyo ng'eny achiel kuom gin thyroid tuo thyroid kapo ni thyroid hormones ni piny kata gimiluongo ni hypothyroidism nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama to ok onyal relate kapo ni onge teko kata ok owinj ka gima odwa timo hera mano be kendo ng'eni mano en tuo mopogore molo mok wawuoye kawuono nwawuoye premature kata mana problems associated with ejaculation koro iyudo ni pache onge kanyo to ka pache onge kanyo to mano nyalo miyo ng'ani bedo gi chandruok mopogore opogore achiel kuom gien problems mag ejaculation go Ote moro bende aneno kama wacho kacha ni jawada seche ma gibede achiel to okotie kata dakika to ose tieko mani luongo kacha ni openjo kacha ni chandruok nyalo bedo ang'o mano en achiel kuom gimoluongo ni wawuoyeni ma en premature ejaculation ma en kapo ni ng'ato ng'eni seche moko nitie moro ma yudo ni mokwongo cha ema wuok mapiyo to kidhi mbele kata kidhi kata mana waluonge ni round kidhi round mar ariyo to yudo ni budho ahinya kata budho maber ma sa maber koro mano yudo ni kapo ni en gima timore kamano to mano kendo konyalo wacho ni en premature lakini yudo ni ka en premature to seche te en mani koro kapo ni ng'ano onge teko to kapo ni mokwongo cha wuok mapiyo piyo kaka wache dakika achiel kata less than dakika achiel to odhi oweyo koro en ok odwa koro ing'eni mar ariyo cha ok obi ng'eyo to ng'iso ni ng'ani koro oweyo jaherane kapod nigi gombo manyiso ni mano en premature ejaculation kawuono tich mawatiyo kako Dr. Jerry en duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenre kod midhiero mag teko nyodo daktari ma en penjo madaher mondo mi ikawie thuolo mondo mi chika ne it nikech en penjo ma wakapar koyota ahinya kaka wanene wawacho kacha ni iluonge ni Kennedy en gi shida ni sama en achiel gi jaode ka ochopo ni odwa ni mondo mi ogol to kar mondo mi ogol tong nyodo to remo ema wuok okonyisa ni gino sebet kuom thuolo marom nade kata en remo marom nade to wacho kacha ni oneno ka remo ema wuok kar mondo mi ogol tong nyodo mos ahinya kuom jawinjo
en ni ng'enyne yudo ni onyalo bedo gi problem mang'eny achiel kuom gi nyalo bedo kata mana ok wadwa wuoye lakini onyalo bedo infection mar ang'o mar prostate gland onyalo bedo prostate gland kuma koro piny odoaye onyalo bedo gi chandruok iye kanyo achiel kuom gi en infection mar ariyo onyalo bedo cancer mar kata mana mar prostate gland koro en gima onego bed ni odhi osiptal mapiyo mondo ng'iye mondo ne kaka ithiedhe e yo makare. To chandruok ni bende kata seche ma ugolo remo ni bende nyalo kelo chandruok ne jaode kata ni remo to onge chandruok manyalo kelo mana ka en infection manyiso ni odhi transmit kata onyalo miyo jaode bedo gi infection e be to kapo ni en kansa to onge chandruok monyalo kelo ne en mani koro en owuon ema onego bed ni ong'iyo ngimane to ong'iyo kaka inyalo konye. Onyalo bedo kata mana hinyruok seche moko nohinyore chon lakini hinyruok koro ing'e ni changoga koro ka en gima timore pile pile to en gima onego bed ni ng'iyo. Ng'eny ji bo wacho ni seche moko be kata koneno seche moko olo pi nyodoni to winjo ka lit be mago be onego bed ni itimone nonro makare. Inyalo timne ultrasound mar prostate, inyalo timne kata MRI mar prostate mondo ng'e ni en ang'o matimore. Kapo ni oyud ni prostate ne bet duong' matin onyalo bedo benign hyperplasia, onyalo bedo cancerous to nitie gik minyalo tim kata mana iluongo ni fine needle aspirate manyiso ni ichuoyo sindan moro e prostate kanyo igolo ringruok moro matin mondo odhi onon ni to onyalo bedo ni en kansa koso ok en kansa. Mago gik minyalo ng'i lakini ok wacho ni en kansa. En mani koro onego bed ni odhi osiptal mondo ng'iye mondo ng'e ni en ang'o. Kapo ni en kansa thieth machon kata mapiyo ema konyo kapok oke. Antiere kod penjo machielo ka iluonge kacha ni Jo entiere Ruiru. Jo penjo kacha ni penjna Dr. Jerry ni weche mag masturbation bende nyalo kelo chandruok e weche mag midhiero mag timo hera kata gik mwawuoyegi. Masturbation yudo ni ng'enyne o affect the kaka ng'ato paro kata pach ng'ato to en gima ng'enyne ji kia lakini okelo ga infection mang'eny e dend ng'ato kata mana e urethral area. Seche mitimo masturbation cha yudo ni teko mari kaka onego bed ni tiyo sa hera ok ng'eny ahinya kalure gi kaka itime. Koro yudo ni area no donga gi semen kata gi pinyodo kata gi sperms mose ma koro dong kanyo ni wacho kodonjo e ng'ama miyo koro yudo ni gichako tow e iye kanyo to mano kelo ga infection mang'eny. Koro yudo ni joma ng'eny ma yudo infection mar urethra kata gi prostate gland ma en achiel kuom gima kelo kendo en emo kelo mang'eny. Mar ariyo masturbation be koro dhi to miyo pachi bedo e yo kata mana otune e yo machielo manyiso ni seche ma in gi ng'ama miyo to gimokelo chandruok mokelo ahinya en ni koro seche moko kata chung' mar seche ma koro idwa timo hera koro ok ibed gi erection moro makare. Mano be nyalo miyo niwach pachi cha in paro mana gik ma niwach yudo joma masturbate gin joma ng'iyo gik mang'eny kaka pornography gi kailago koro yudo ni pachgi ni kucha koro jaherana ni kendo bedo ok jaherane kendo koro miyo koro pache onge ka kuome to ma nyalo miyo kata mana chung' mar kata mana erection issues koro chako bedo e iye ka to seche ma erection issues bedo e iye ka onyalo cause gimiluongo ni delayed onyalo cause delayed kata onyalo cause early. Niwach early en mani koro pachi cha tentie e wach masturbation cha to mano nyalo kelo chandruok. Iwinjo kaka wadhino nyakwara moge jwang' thuolo pod bera chuth inyalo oro ote machuok namba mar SMS na 3 waka uyueyo kae to wabodhi nyime kod twagno gi kama weno omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kaponi ano kabyudo parinit kawuone e odni, to eno biro yeni ang'a? Parinit! Wachna en ang'o momiyo biro kae sani? Ang'o marach? Gimoro amora rach. Rajiv oyudo accident. Ang'o? Oyudo accident? Kawuono ni initimo richo maduong' nikech ne miwa parinit owuok e odni. Kawuono ni inikalo kiew. Ere kaka Sanju biro timre gi wach mar Niti? To kendo ere kaka Rajiv biro timre gi wach mar Pari? Ana biro timo ang'o? Nyasacha, ma en tugo mane matugone? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV, ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha penjo manioro juma mokalo, sani bende inyalo oro penjo, inyalo goyo simu, namba wanitiere screen. Kawuono en chenro mwaduoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod weche mag midhiero mag teko nyodo. Omiyo beda thuolo mondo mi ipenj laktar. Daktari, kane pok wadhi yiyo ne wang'iyo chandruoge mage. Ne wang'iyo wach retrograde, to chak wang'iyo wach delayed, to gima nyalo kelogi, to ne nitie penjo ariyo adek mane openjwa, ni to kaka masturbation nyalo timore. Koro nwatieko gi masturbation, wacho ni masturbation nyalo kelo issues mag infection. Achiel kuom gi nyalo loko paro, mamiyo ni koro ng'ato kapo ni en gi jaherane, to koro onyalo bedo gi delayed kata onyalo bedo gi premature, lure gi kaka pache olokore. Yiena mondo mi akaw simu kiena. Halo penje laktar. Wito janeno nano. Daktari nitiere kod penjo machielo ka ni penj na laktar, bende en adiera ni premature ejaculation nyalo mono ng'ama miyo yudo nyathi? Ok en adiera. Premature ejaculation ok onyiso ni tonge nyodo onge, to ok onyiso ni the sperms mowuok kata mana semen mowuok ok contain sperms. Kaponi as long as ni obedo deposited e ng'ama miyo, to mano nyalo, kaponi ng'ama miyo nigi en ndalo ne mar ovulation, to dhi yudo nyathi. To kendo nitie ngero moro mane ji wacho ni awinjo last week ka ji wacho ni ng'ato nyalo bedo gi premature ejaculation, ni ng'ama nigi premature ejaculation be onyalo bedo gi nyathine no be nyalo wuok ma premature. Mano be ok en adiera. Kapo ni ng'ato nigi ejaculation to bedo deposited e ng'ama miyo, to ng'ama miyo nigi ovulation kata nitie ndalo ne mar ovulation, to odhi yudo nyathi. Koro mano ok en adiera. Penjo gigo bia nyakora Ramogi Ajwang' line wa mar SMS na 236. No. Penjo machielo ka daktari iluonge ni Rajab kowuok Migori. Penjo na laktar ni anadhi mana round achiel to kendo mapiyo to bang'e teko rumo makos ngufu mar round mar ariyo. Mano nyalo bedo ni shida en ang'o? Premature. Onyalo bedo premature, ni wachido ni obiro mapiyo to kosetieko to koro onge ngufu. Emomiyo wang'iyo weche mang'eny
mar ngufu onego bed ni ka nitie kaka ng'ato chiemo gi exercise kata orako mopogore opogore mondo ng'ato bed gi ngufu. Mach nitie joma yudo ni ok ti bedo ok gitim orako. Koro yudo ni ng'ani nyalo bedo gi chandruok mopogore opogore. Achiel kuom chandruok ma ng'ani nyalo yudo en gima chalo kama. Lakini kuom premature to wadhi ng'iyo yore mang'eny kaka wanyalo timre nade kaka wanyalo konyo. Yena mondo mi aduoki chien nyakora Mugia Jong, wadwa ni wang'e ane gigo kata chandruoge manyalo miyo ng'ato bedo kod teko midhiero mag teko nyodo mane wawuoye. Wantiere kod picha moro maber ka mokalo ma bende nyiso causes kata gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mag teko mag nyodo. Kae to seche ma mano dhi nyime bende pod wadhi nyime kod kawo penjo ma inyalo bedo godo. Daktari, wang'e ane causes kata gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod teko kata midhierni mag teko nyodo. Mokwongo wakong'iyo midhierni mag teko nyodo wase categorize them mopogore opogore. Wang'iyo premature, to wang'iyo delayed, to wang'iyo retrograde. Koro achiel kuom wach kata ni premature, achiel kuom gi yudo ni seche moko en onyalo bedo tuo mar kata mar prostate gland. Yudo ni ka prostate gland mari en ombek kata nitie kaka obedo affected gi infections mopogore opogore. To nitie jok ma yudo ni nitie nyalo bedo gi family history. Family history margi yudo ni gini timore mapiyo piyo. Koro mago be gin achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi problem mag bilago. To ne wawuoyo juma mokalo. Inyalo yena ka wiesi mu daktari kata wadhi nyime. Hello, penj laktar. Hello. Irina. Wawinji maler mokalo machiegni. An gi sida mare ja mawinjo ni matimo ejaculation mo. Mano nyiso nang'o? Iwacho ni jaudi? Mawinjo lit seche ma atimo kod hera to dakika mogik to winjo lit. Mano nyiso nang'o? En mawinjo lit. Opano winjo. En seche moko koso seche te. Seche moko koso seche te. Seche mang'eny obedo kamano. Okay. Seche mang'eny seche moko bedo kamano. To en gima nochako chon. Gini en gima nochakore karang'o? Osebudho kode. Mokwongo, erokamano kuom penjo. En penjo maber niwach yudo ni ji mang'eny timo hera to hera nyalo kelo weche mang'eny. Achiel kuom gima nyalo miyo owinjo lit en ni seche moko ok obedo lubricated maber. Manyiso ni nitie gima iluongo ni foreplay. Foreplay kaponi ok obedo maber to manyalo miyo ng'ato yudo chandruok kata ng'ama miyo yudo lit moro seche ma penetration kata mana seche ma hera timore. Foreplay en ang'o daktari Gidhulu? Foreplay en ni seche sa hera cha ok ichaka chaka kidonjo. En nyaka ing'e kaka ichako gi mabor kata kine tich tigo simu tiwacho ni to dhi nade chiemo kawe pesa ni nyiewe gima ber mamit. Ichako iko ng'ama dadani. Koro kapo ni chopo ni koro ni uchako une hera to nitie gik monego bed ni timo kapo ni pok idonjo kanyo ni donja. Mano e foreplay. Mamiyo ng'ama miyo ni bedo ikore ne herane. Koro kapo ni ok oikore to yudo ni kata mana lubrication kata fluids mage ok obedo ma oikore to ma nyalo hinye. Nyalo miyo ohinyore niwach koro odhi ridhe. Mar ariyo gima nyalo miyo owinjo lit en ni ng'ama miyo ni nyalo bedo ni en gi tuo moro. Onyalo bedo gi infection seche ma koro timo hera cha to dhi to hinyo kata chiega adhola go. To mano nyalo miyo obedo kowinjo ka lit. Mar adek en ni seche moko ng'ama dichuo nyalo bedo ni duong' ahinya maloyo ng'ama miyo. Koro ma be nyalo miye chandruok. Emomiyo nwadwa ng'e ni to gini nochako karang'o. Seche moko chon nowinjo kaber to tinde ok owinj kaber. Koro mago te gigi monego bed ni ing'iyo. Chutho to kata mana nitie moko ma yudo ni kansa moko nyalo miyo timre nade nyalo miyo. Lakini ka en kansa dikoro kapo ni en gima osebudho ahinya dikoro oseneno ranyisi mamoko manyalo miyo gini timore. Omiyo temane mondo mi ichaka oro pesa chon kod weche makamago. Hello penj laktar. Hello Ruto. Wimore ahinya machiegni.
An pulling ko. Kisumu. Hello. Machiegni? Apenjo kamar an ginya tuma dai Kristo kolla malo pejina da dango. Akwayo ni mondo mi ukawna penjo no mondo mi uchwal ne daktari. Daktari pod wadhi nyime namba mar SMS bende pod wakawo ote ne wantiere ka ne wang'iyo kacha weche mag anyuola ne wang'iyo kacha family history kod weche makamago wadhi nyime kod causes gigo manyalo kelo chandruogni. Ne wawacho ni kata juma mokalo ne wawuoye gi miluongo ni nyange. To ne wang'eyo ni nyange en gima nyalo konyo kapono tim ni nyange nyalo miyo ibedo gi normal ejaculation. Seche ma okoteri nyange, ng'ama dichuo okoteri nyange, tiyudo ni prepuce kata mana mbele mar raba bedo very sensitive. Maseche ma otimo hera cha to kanyo nyalo miyo bedo sensitivity no nyalo miyo timre nade obedo kata gi premature ejaculation. To kaponi oteri nyange to nyalo konyo. Koro achiel kuom gi ni jomoko oteri nyange bedo gi chandruok machalo kama mapiyo maloyo. Emomiyo seche moko kata ka wayudo ng'ama koteri nyange to oyuak ni en gi chandruok machalo kama. Achiel gima watimo en ni wanyise niya ber kapono otimni nyange mondo at least kachicha ong'i godo. Antiere kod Paul line. Paul, hello, penja laktar. Hello, penja. Machiegni Paul. Ato ni kamaru. Kama pamire rege jaerane. To ido kam fulana de chiele. Mano nyalo bedo nango matimore momiyo ngufula. Ngufula ne dichiel. Oh. Nguful nyalo lal kaponi ejaculation osetimore kazo kapok otimore. Paul, iwinjo daktari? Kapok otimore. Kapok otimore. Koro iyudo ni ngufu to nyalo lal nwa chik mang'eny. Achiel kuom gi wawuoye, onyalo bedo ni en gi tuo moro gi iye, onyalo bedo prostate gland, onyalo bedo kata hormonal issues. Mar ariyo, hormonal issues kwa wuoye to wawuoye gik miluongo ni testosterone. Iyudo ni ka en gi testosterone matin, koro ok obed gi power enough mondo odhi mbele kaka dwarore. Mar ariyo inyalo bedo chiemo, mar adek nyalo bedo rako. To kapo ni timo rako kata itiyo tich mar lwedo to ineno ni ng'ama nigi ngufu. To kidhi to gima kama timore ni mangiso ni seche moko nyalo bedo hormonal issues. Koro hormones gi onego bed ni odhi osiptal ting'iye mondo ng'e ni to hormones gi chalo nade. Giromo koso ok giromo. Tageno ni gin chandruoge manitiere kod thieth. Wabong'e ni weche mag thieth daktari onyalo bedo delayed, onyalo bedo premature, onyalo bedo retrograde. Wabong'e ne ka gintiere kod thieth to gin thieth machalo nade, gin thieth makawo thuolo marom nade. Wadhi nyime kod kawo penjo mane wantiere godo juma mokalo. Penjo moro wuok na kuom yes. Hello, penj laktar. Hello, habari oimore. Oimore ahinya machiegni. Koro gima temo penjo. Teko mar nyodo ni saga ne wuok lakini sani koro kuwuogi. Iwinjo? Awinji maber mokalo. Koro iyudo ka an gi jaoda to ejaculation mondo mi wuogi bedo matek kendo sani ne chako kamano sani koro gi kama koro okuwuoga kabisa tiwinjo kaka awinjo ka daktari wacho gimoro kanyo ni ang'o timore nade dok nyaka lach kocha to yudo ka setima ng'owa oyudo ka koka adonjo e ot awinjo ka gino chanda koro awacho nyaka mi awuo kodu mondo mi awinj ka nyalo konyora osechanda kendo mi aparo midhiero mang'eny nikech seche moko kata mana jaot ang'e ni ok ong'eyo kata kong'eyo daktari biro nyisa batato mane gima chanda kende. Gino osetimore kuom thuolo marom nade? Sani dhi karibu dweche abich kamae. En gi nyithindo? Dweche abich. Intiere kod nyithindo? Onge. To jaodi isedak godo kuom thuolo marom nade? Isedak gi jaot kuom thuolo marom nade? Igni abich. Lakini wachakore mana higa mokadho nini higa ma wantiere ni. Okay. Daktari idhi. Igni modong' chien go na kare.
ayudo kwa penjo no en penjo maber kabisa niwach yudo ni mae gima luongo ni retrograde onyalo bedo retrograde niwach seche moko iwinjo onyalo ng'eyo en owuon oneno ni gini ejaculation otimore to en owuon okone kendo ng'e ni gini ok wuogi manyiso ni gini nitie kama odhi to ka en dhi to odok mana gichien kocha niwach wuok to wuok ebo winjo ka gima wuok lakini ok onene manyiso ni gini nyalo bedo nodok e lach mano nyalo bedo retrograde retrograde nyiso ni nitie kama odhi odinore ma gini ok nyal kalogo to seche motimo ejaculation cha to gini dhi to dino yo monego be no kalogo to chako dok gi ber kapo nong'iye onene gi daktari opime kendo ma en gima inyalo kony koro ber kapo noneno daktari molony e weche gi seche moko nitie moko minyalo timne kata mana itero kata mana pala to iloso yo ma onego be no kalogo to nitie gik moko minyalo ket be seche moko kochuno ni nyaka en pala lure gi kaka daktari dhi nene inyalo ket kata mana pipe moro madhi to yawo kacha cha iluongo ni strength kata tent ene modhi to timre nade oyawo kanyo tiweye kanyo koyawo koro ma to lure gi kaka daktari dhi neno nikech ng'eni kaka iwinjo wacho ni gima osechande mokalo osebedo kama ikwe to gima ber na kuom twagni ni daktari onyisi ni magi gin gik mantiere ma en gima ntiere kod duoko ma en gima ntiere kod thieth no kichako kodwa to kane wantiere chien kocha nitiere kaka daktari nopimo kaka system no tiyo kata kaka line no tiyo manyiso ni onyalo bedo nodok chien to daktari wacho ni en gima inyalo losi te matek mondo mi ine laktari yenwa wakaw yoi waduoge kidieny mar adek ma bende okadwa no bai nikech koro ka emadwa ni mondo mamule weche mag thieth wang'ene kaka inyalo geng'o gigi kaka inyalo dak kaka inyalo chiemo kod weche makamago miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Binti
kichaa, mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa, mwingi wa balaa, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Wamenyo bende watemo menyo kone to wayudo kama mano jatich nonego mokao bolingi buru. Obila manyo jatich moro ma itudo gi nek min od tajiri mare kendo ikoringre gweng' ma Umrembo mantie North Ugenya e county Masiaya. SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. Osiptende mag jigiwegi kod mantie bodinde ochungo chiwo thieth ne jotuo ma ithiedho gi okumba mar SHA ka gibandho gopegi. Machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali. Tend arita oyango ni chendo nitie mar chiwo bunde ne ruodhi marito gwenge ma maundu thothie. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry wang'iyo kacha midhiero mag teko nyodo en twak mane wachako juma mokalo osebedo kodhi nyime kendo wantiere kod geno ni watieke odiechieng' ma kawuono. Geno nitiere daktari. To kapo nono ni geno nitiere adwa ni mondo wachakane kod wachak kod delayed ni to thothne en ochal nade kata wadonjo retrograde kata wadonjo premature. Delayed yudo ni en ng'ato nyalo budho ahinya kaka ne wawache, obudho ahinya ka pod ejaculation pok otimore. To ma nyalo kel gik mopogore opogore. Ng'enyne yudo ni gin hormonal. Seche moko yudo ni ng'ato nigi testosterone matin. Seche moko ng'ato nigi tuo moro kata mana mag anxiety issues. Onyalo bedo kata gi depression issues. Seche moko en gi tuoche moko kaka diabetes giri. Ng'enyne kata chutho wathiedho gima kele. Koro kapo ni en issues mag hormones to wanyalo medi hormones, wanyalo mi kata testosterone lure gi hormone maonge. Wanyalo bedo kata thyroid kaka ne wawacho cha, wanyalo bedo hypo kata hyperthyroidism. Mago be nyaka watim nade wang'i kendo wathiedho gima kele. Kwa doke retrograde wasechako mulo matin to wacho ni onyalo bedo ni kachacha odinore yo magino kalo godo kata mana tong' nyodogo kalo go odinore. Koro mano inyalo timne, nitie joma inyalo timnegi stent, iketo negi gimoro manyalo timre nade mayawo kanyo. Kaka mano to nitie joma inyalo tere pala matin ma seche moko nyalo bedo aided gi endoscopy ma yudo no isoyo pipe moro madhi to yawo kachicha to nitie kaka dhi lose. Itime moko chuno ni nyaka yanyi ni ng'adi. Koro mano gima nyalo timore. To kwa dok premature nigi yore mang'eny. Niwach wayudo ni nitie gik mang'eny manyalo kele. Achiel kuom gin jok mang'eny itimo negi nyange, jok moko tim negi nyange, itimo negi nyange mondo kachicha ong'i godo. To kapo ni osetim ni nyange to pod gini pod timore, to nitie yedhe moko minyalo mi kata miwiro ma gichalo yedhe moko ma kapo ni idwa kata mana yangi kata kidwa ng'ad kamoro tichuoyi godo ma iluongo ni anesthesia. Gin gi elements go. Koro gimitimo ni iwiro kapok itimre nade, kapok inenore gi jaodi kata gi partner mari, inyalo wiro kata 30 minutes before. Kata se moko nitie ma inyalo spray. To miyo koro kachacha ok bed gi sensitivity ma obedo godo mamalo mondo kik timre nade bed gi delayed. To nitie moko ma iyudo ni wanyalo timo ni inyalo puonji kaka itiyo. Manyiso ni en ichung' seche moko iweyo dhi mbele gi hera mondo gini otimre nade, gini odog chien. Pachi noseng'isi ni ero koro ejaculation dhi timore. Koro seche mi ichung' kata iweyo cha to gini dhi chung'. Koro en i hold
eni hold seche miwinjo ka gini dwa biro tiweyo seche midonjo ka biro tiweyo koro mano nyalo miyi budho ahinya maloyo ng'at ma matno dhi mana nyime dichiel to odhi to yudo premature ejaculation chutho to premature ejaculation sana to kwang'ia wach yath mar amuonya to ng'enyne to gimwatimo ni wapuonji kaka onego bed ni tiyo kata kaka onego bed ni timo hera. Mar ariyo wanyalo miyi gimiwiro mamiyo kanyo ok bed sensitive ahinya to kaponi en gima pod dhi mbele ahinya to ber kaponi koro seek medical attention gi jaodi idhi osiptal koro iwuoyo kodi maber ting'isi gima onego bed ni timo. Yena ka usimu achiel ka twadhi nyime. Sawa. Halo penje laktar. Hello. Machiegni. Hello. Wawinji machiegni. Erokamano. An iluonga ni Lorraine. Machiegni. Asebedo ka ayudo kret ma eka winj mor. Nikech kariwra gi ng'ama wuoyi to ke winj mit moro amora. Koro infection osechanda muda mang'eny kabisa, thiedho to duogo. Koro ok ang'eyo ni masturbing mar ng'ama dhako ni en ochuno mani nyaka masturb nang'o eka mondo iyud infection, to be infection banyalo thiedhe kose en bo thiedhe kama nyaka chieng' to ok obilal. To ko masturbate en sawa. To seche ma ok masturbate inena sawa. Ana sawa but okay. Ana sawa lakini chunya gomba seche moko ni nyaka time kamba winj mor. To yudo infections tisiki thiedho kod weche makamago. Gimo wacho maber ka winje maber en ni ng'ama wuoye ma koromo godo to ok winj mit kata ber moro to kaponi timo masturbation to en sawa. En sawa. To mano nyiso ni seche moko nitie gik ma ok timre e weche hera wach kata ni mana foreplay girego ok timre. Kok mar ariyo to hormones mage nyalo bedo ni piny to koro chuno ni nyaka otim masturbation. To magi en gik ma koro wacho ni ber kaponi odhi oneno daktari kokamano to owuo gi jaherane mondo gine kaka ginyalo yudo konyruok kuom daktari. Onyalo bedo hormonal issues ema kelo gigi mayudo ni seche moko kata timing mar timo herani ema koro seche moko ok donji. Yudo ni seche moko timo hera seche ma koro ochiegni kata mana ndalo ma ok ovulate kata mana hormones mage ni piny kabisa. To mano chune ni koro odhi ng'ang'ana mondo timre nade mondo oyud hera maber. Iwacho kacha ni mondo mi odhi omanye thieth kata owuo gi jaherane. Koro nyiso jaherane nang'o ni seche man kodi to ka winj. Ng'eny gigi to yudo ni seche moko king'iso ng'ama jaherani to ber kaponi gini owuok kuom daktari. Manyiso ni onyalo chako gi daktari en kende kasto koro daktari ng'e kaka dhi mako wachni ni wachni ni nitie joma chuo kata joma mine ok wakaw gini e yo mayot. Koro ber kaponi yudo nonro kata yudo nafas moro matin odhi oneno go daktari kasto koro kobiro kata gi jaherane to koro giyudo kagi inyalo konyore. Niwach kidhi adhiya ni dhi wuoyo koro luwre gi jaherani. Nitie jogo ma kiwacho ne wechego to nyalo kidho lwetgi to wuok to wacho ni mano shida ma in in gi ng'ato kod weche makamago. Daktari donjo gimoro ka infection koso mano ok wacho gimoro ka infections. Wacho gimoro ka infection wacho wuoye masturbation. To masturbation gimwa wuoye ahinya ni wach ni wawuoye joma chuo nok wamulo kuom joma nyiri. To nwawacho ni joma chuo seche moko yudo infection mopogore seche ma gitimo masturbation. Joma nyiri be nyalo yudo masturbation, nyalo timo masturbation to kaponi gitimo masturbation mano be nyalo kelo negi infection mopogore niwach gine gimulo kachacha gi lwetgi seche moko lwetgi ok obedo maler ahinya ang'o gi kailago lakini kuom joma chuo ema infection ng'enye moloyo kuom joma mine. Koro kuom joma mine infection ok nitie lakini ok ng'eny ahinya kaka wanyalo compare gi joma mine joma chuo. Halo penj laktar. Halo. Yes, I'm Paul. Machiegni? Paul. Machiegni Paul. Apenjo kama. Ne otim na operation. Kana ngi prostate enlargement. Bang'e neno ka release no ka stamp kod retain. Koro en problem mane manyalo bedo. Wacho ni notim ne operation kana ngi prostate enlargement to tinde to neno ka gine dokie. Mano en retrograde kaka ro wachecha onyalo dokie to kodokie manyiso no kodhi neno oko
gima chiel ma gini nyalo timo ni onyalo kelo infection mopogore opogore e urinary tract ka. Mar ariyo kata mana e prostate gland wuon onyalo kelo infection kata mana e urethra. Mano en gima onego bed ni odok kata odhi e osiptal omanyo daktari molony e wechegi to ng'iyo kaka inyalo kony. Owacho ni inyalo ket stent, inyalo tim surgery depending gi kaka oyude. Antiere kod upenyo moro kano wacho kacha ni daktari yie mondo mikonya gi namba ni mano to ibro nyiso wa bang'e kaka inyalo tudruok godo. Kaito penjo laktar apenyo laktar kariwara gi jaoda ta winjo malit mokalo nyaka pinyia to onge feelings mowinjo wach mar joma mine koso feelings ni awinjo ko ong'eny ka mokalo daktari nyalo mulonwa kanyo mana matin kaito wadonje penjo machielo mar Caroline kawuok Mbita penjo na laktar ka dichuo deko ne timo hera maromo dwe achiel to pigege mag nyodo dunga kendo ilo ng'ama miyo ma bende en gima kawaida koso manyiso ni nitiere chandruok kamoro pig nyodo dum kendo ilo ng'ama miyo mana kobudho to ok dum. Mano en penjo monego bed nodhi e osiptal mondo oyud kaka inyalo konye niwach onyalo bedo infection. Joma miyo kwadok e penjo mar joma miyo riwacho ni joma miyo seche moko bedo kaka ok giwinj ka gidwaro timo hera. Ng'enyne yudo ni gini nyalo bedo en gima chando wich kendo gima chando oganda ahinya niwach yudo ni seche moko en owuon ok winj ka gima pache ni ka to owuoye wach foreplay be mano be nitie kasto hera mar gima gin godo kaka gidak e ot mano be nitie kanyo. Koro wanyalo ng'iyo weche mang'eny lakini weche to nitie mana hera kaka ji odak. Mago gin onego bed ni ng'iyo to wach hormones gin gik manitie lakini ok wang'i hormones kapok wang'iyo ang'owa kaka ji odak e ot. Antiere kod penjo moro ka pena laktar ni bende age factor higni mag ng'ato age factor prolonged medication kaka mag ARVs weche mag chiemo dieting kod nature mar tij ng'ato kaka long distance truck drivers bende nyalo kelo weche mag premature ejaculation. Age factor nitie niwach yudo ni seche ma ng'ato medo dongo to nyalo bedo gi chandruok mopogore opogore kata mana tuoche mopogore opogore manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Long distance drivers gimwang'eyo mang'eny ni gibedo ga gi infection mang'eny niwach kuonde ma gidhiye ng'eny ji wang'iyo risk factors manyalo kelo tuoche mopogore opogore kaka mag HIV ailago kata mana sexual transmitted diseases tuoche mayudore e weche hera. Long distance drivers gin achiel kuom kata gin jok ma wayudo gin gi thuolo mamalo mar yudo chandruok machalo kamagi. Koro ng'eny yudo ni infections mang'eny ma giyudo manyalo miyo gibedo kata gi hypersensitivity e yore mang'eny mopogore opogore mondo gibed gi mamiyo nyalo miyo gibedo gi chandruok mar premature ejaculation. To ng'enyne to wang'iyo ni premature ejaculation nyalo biro ni wach yudo ni hormones nyalo bedo either ni mamalo kata mapiny ahinya. Waneno ni nitie tuoche mopogore opogore manyalo miyo ng'ato bedo gi koro tuoche gi mabiro makelo chandruok gi gin tuoche mabiro seche ma ng'ato ike oniang' matin. Koro wayudo ni age factor be en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok. Daher mondo watiek twagni ok ang'eyo magi gin penjo moko apar ka biro rumo nikech ayudo ka chandruok ng'eny ka mokalo sebedo gi shida mar testis for a long time kuot but nyuol awacho kacha ni but onge gi ngufu kodhi nyiriri matin to setieko. Penjo machielo bende wacho kacha ni sama gitimo hera gi jaode to koso hamu penjo cha uchako biro ka inyalo tieko twagni daktari inyalo tieko twagni nang'o nikech en twak mano dhi nyime chakre juma mokalo nyaka sani to nenore ni kodhi rumo kendo waneno ni en twak ma nigi ji mang'eny joma mine nyaka joma chuo nigi chandruok en gima chando joma mine kendo kendo ji mang'eny ahinya. Chutho anyalo nyiso nyikwaro magi ni ber kapo ni gimakore kata ka in gi chandruok machalo kama tiwuoyo gi partner mari jaherani wuoyo godo ok en gima chando ng'ato achiel ma kapo ni jaodi ng'ama dichwe mane godo to mino to onego bed ni ng'eyo. Koro en gima ber ni en gima onego bed ni wuotho kanyakla kendo paro mar dangni mag paro biro ni wach jaherani ok timre nade ok bed achiel kodi. Koro ji obed kamoro achiel to ji odhi osiptal to ji oyud konyruok. Erokamano nya Dr. Jerry
Adoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo miduogo e studio, ne jogo picha mawa, erokamano ahinya ne jogo mochung'ne duol, erokamano mathoth, ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja, erokamano mang'eny. To ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar, ageno ni chenro ni mulo ngimani e yore mopogore opogore. Kik iwe mok itudori koda kendo odiechieng' machielo, ka bochaka kelo ni chenro mar Penj Laktar, oriti masane.